janyuol ma nyathine timo penj mano mar klas 8. Yes. Koyuda duoko ni to mane kumo chako godo koseyudo duoko. Yes, mane kama onego bed no chako go kaka Wings to Fly mar Equity kauga nyithindo moyudo chakre 350 and above mawuok e family ma yuto gi ni piny. Sana ging'iyo nyithindo mosomo e public schools kendo ging'iyo nyithindo mawuok e family mok nyal kabisa, total orphans kama kata partial orphan. Aya elimu kauga nyithindo moyudo chakre 280 kadhi mbele, to nyithindo man gi disability kaka ng'ol mopogre gichako kao nyithindo moyudo 270. Yes. To mago mag CDF to watimo gani ka exam osebedo released, wamiyo gi time mokwongo nikech nibo yudo ni sama janyuol oyudo calling letter, maybe oyudo calling letter mar Moi Girls, tibo yudo